en action oriented. To kaja chako donjo Moi. To mare ne dwa chalo gi mar gi jaduong' mantie ni. Gidene parastatus nogore piny mang'eny nikech corruption gi tribalism ma koro sieko ni. Kenyatta ne onge go. Koro dhi adhiya ka Kibaki nye donjo, Kibaki ne action oriented ma free full primary school no chakore ma economy odonjo e wang'i ma ji somo ne ni kare. To ka koro Ruto gi Uhuru Kenyatta donjo, gitiyo 5 years kato jakomo konye in the name of handshake, nyo adhi maber. To ka jaduong' odonjo, Dr. William Ruto onge, families okethore, chandruok nitiere, university onge capitation, secondary onge capitation, jopuonj thagore. Awacho ni